Jatend piny William Ruto okoni piny owacho ikore mar neno ni Jo-Kenya omedo yudo mwandu mag pur e nengo moyweyo kaka yor jiwo ketho kod chiemo e pacho ka. Bende koloso e kinde yawo ayanga nyasi mar nyisruok mar jopur ma Mombasa, Ruto nolero ni sirikal oketo maino e bero sekta mar pur mondo okonyi e kedo kod nok mar chiemo ma samoro janeno e moko kuom gwenge ma thurka. Osingo ne jopur ni gidhi medo yudo mbolea e nengo moyweyo kendo thuolo mowinjore mondo mi konygi e komo e wang' sa. Lakini kwa miongo mingi sasa, sekta hii muhimu ya kilimo imekabiliwa na vikwazo vingi, ikiwemo kiangazi na mafuriko ya mara kwa mara, gharama kubwa ya pembejeo, kukatwa kwa mashamba, muundo msingi duni na mchanga kuendelea kuharibika. Vile vile, wakulima wameathirika sana na hasara ya baada ya mavuno, kutegemea sana kilimo cha mvua, wadudu na magonjwa mbalimbali pia wamekolea.